motudore koda weche mag jo Kenya donjore e weche mag pinje mamoko. Come on. Senator Cherargei en ng'ama o thrive e yenyo. Nitie diere mane tich manotiyo ne en mana yanyo jakom. Manomiye mileage kabisa. Be manomiyo yiere kor gi kono. Koro sani ng'ama oyanyo ne Nyasaye osekawo. Koro manyo gik ma controversial. Ing'eni ka ne wan kode school, ne en mbele na, to ne en elder na e kanisa. To tinde kiwinjo gik mowacho, opogore gi ng'ama ne en. Ing'eni siasa nyalo miyo ng'ato wach gik moko ma nitie audience motemo please. Nowacho ni jo Kenya mondo wafinyo. Koro naneno ko explain bang'e. Kowacho ni kufinya en press, ni diyo kama. Kasto ni kuja to wamalizie, to tiende ni mondo gitiek ne gima ber. I mean, gima nowacho cha kaka wakilo osewacho, no show feeling mar government towards jok mang'anyo. Ing'eni jok mang'anyo Kenya ka ji ng'anyo, to sirikal ok mor gi joma ng'anyo. Maka giyudo ng'ama nyalo diyo ne gi jogo mopogore gi Kenya ka. Chuny gi samo ginya bedo mamor, yeah? Kaka Cherargei gini mamor ni jo Kenya manodhi join jong'anyo Kenya no maki mondhi kuro. Koro sirikal nyalo temo wacho ni neno Kenya ka wan wamiyo nafas. Kata nafas no be onge nikech ji mang'eny nondhi kane ji odhi ng'anyo higa mokalo. Ma jomoko no disappear, jomoko no tokata. Iwacho wach moro kanyo, wakili Gor, mosainya kuom ng'adi. Mano bende momiyo pinjo moro bire pacha. Nyalo bedo ni pinje manitiere boriwruok mano mar East African Community, hinya to piny Kenya, Uganda, kaachiel kod Tanzania, osebedo kod tim, kata nyuolo tim moro, mano mar diyo, kata mano mar ndhiyo, jogo makwedo sirikal. Nikech adiera wang'eyo ni shida makamagi wuok. Wang'eyo Bob Njagi, kaachiel kod Nicholas Oyo, wang'eyo ni gina achiel kuom jogo mane kinde mane higa mokalo ne nitiere ng'anyo mag jenzi ne giwuok oko ka koro gikwedo sirikal ma pacho kae. Kwang'iyo pinyno mano mar Uganda, wantiere kod Bobi Wine, en achiel kuom jogo ma pingo telo mano mar Yoweri Museveni e pinyno mano mar Uganda. Kwadhi Tanzania, Tundu Lissu nowinjo be nitiere doho odiochieng' manyoro, nokotere doho kiwacho ni kaluwore kod chal mar arita ma ok ni kare Tanzania nok nyal tere. Nyalo bedo ni kata pinje mago mag East Africa weche gi mago mag rito ratich oganda orocho kaluwore ni irocho gi ahinya ne jogo mowuok oko e kwedo sirikal kosango matimore. En kamano, king'iye kichako gi Kenya ka ema osewacho ni antena wa mar human rights ni malo. Temane king'iyo higa mokalo nondhi ji mang'eny, jomoko be notho. To jogo gima ne gitimo ne en dhi ng'anyo mamuol kata ng'anyo mok muol. To ineno ka jo Kenya ka koro piny osekwe, kaka ne jatend Uganda wacho, ni wan gi experts. Koro expert wani ne gineno ka giyue ahinya, koro gineno ni gidhi gikony ka jirani, mano Uganda. To Uganda kuro, it is worse. Human rights record gi ok ber. Ka jatelo maduong' kaka jatend opposition makono, ineno ko osebudhe jela, manyaka ne chakre. Kichaki chikre dok Tanzania, bende idok ka jatelo maduong' mar opposition bende ne nie jela nyaka seche mane gidhi e yiero. Koro ratiro mar ng'anyo en gima irocho Kenya ka, Uganda to gi Tanzania. Kata mane piny oko nikech en mane ok wang'e gima ber gik madhi mbele kono kaka Burundi, Rwanda, South Sudan. Ng'anyo en gima sirikal mora mora ok ohero nikech gino ketho ne gi iluongo ni international image kata reputation. Koro gibiro temo mondo gi ng'adi ng'ata moda kelo ng'anyo kata koko e sirikal. Koro mamiyo nyisi ni kopo ni Kenya ka gin mana dhano, sirikal go gin mana jomoko kaka wan. Kano neno ni jogo ne ng'anyo Kenya ka, tema Kenya ka onege jomoko kata jomoko no lalgo odugo owegi mana bang'e. Ka gineno ka jogo dhi ka jirani to joko ndhiyo gi kocha, giwinyo mamor e chunygi. Emomiyo samoro ni sirikal ok bibedo gi piyo moro mar dhi kony jok mondhi kocha. Gibiro be gikwong gibudh kanyo mondo. Koro giwacho ni Kenya ka gisechende ahinya be koro ndhi gi kocha. Koro giwinjo ka ni giwinjore ni wawegi gibedo ndalo moko 30. Kech kane gidwa golo gito ne golo agola chon. Barapa ni mana gimomiyo winjo be ni ng'eyo nikech ok ing'e gima dhi timore ni e piny machielo, e piny Malibama. To gigi nok ochakore kawuono. Inya neno ni nitie ng'ato ni Kungu Karumba
Mana be independent fighter. Ing'e ni embe nodhi Uganda kuom ndhiye, ato nonege kata. Ka koro chonje manegi, to chonje samoro coordination nok ber. Omiyo yanyiso jo Kenya ni kwa dwa ng'anyo Kenya ka nikech jibiro manyi jibiro dhi e court pod strong pod nyagolo orders mag manyo jogo molal opogore gi kuonde moko mineno ka court tiyo mana gi wach mar ker ya ka ne ng'iyo court mosedhi mbele kata Martin Lisu makore wacho no kata mana court mar Uganda neno kaka ne githago jo Kenya mane kanya ka wakinde mane dhi e court emano geng'negi koro ka inyalo bedo ordinary person inya geng'ni kata molowe koro omiyo nyaka ibed Maria Kakuru ibed mamuol Kakuru tibed Maria Kathul seche inyalo dhi adhiya safety ni maduoge ma samoro ok wang'e kamano to bende wang'eyo ni gik mosebedo ka timore bro bedo ka duoko kata osiep kaachiel kata wechego mago mag timo kata ohala e kind pinje